Irio nade jahera mar chenro mar penj laktar kae Ramogi TV wario maber mokalo kendo no odiechieng' machielo wabedo kod chenro mar penj laktar. Iluonga ni Ruth Otieno, en morna mar bedo kod odiechieng' kodiechieng' kendo amor ni daktari wa osechopo e studio ka. Abomiye thuolo mondo mi onyiswa ni nyinge ng'a, en wuod kanye, olonye weche mage kok waketho kinde kata matin wadonje twak achiel kachiel. Machiegni daktari. Erokamano ahinya. An nyinga en Sam Gwer. An daktari molony e weche nerves, neurology. An jakagwa modak Asembo, kamoro Nomboye. Wamorga mar bedo kodi Dr. Gwer, imulonwa weche mag nerves, tuoche mabende samoro nyalo yudowa kotenore kod weche mag nerves kod gik makamano. Kawuono daher mondo wagoe mbaka kotenore kod wich bar. Wich bar en topic ma useful ni wacha en gima chando joma ng'eny. In fact, wacho ni it's the commonest neurological disorder in the world. Koro kaka wamiye time kawuono, it's an important subject. Thothne awinjoga to an ok an laktar, in e laktar kendo ilonye wechege ni wich bar ok en ga tuo, ni wich bar en ga symptom, en ga ranyisi ni nyaka bedie ni gimoro nitiere marach e del kata e obwongo kata e wich. Ma en adiera koso wich bar en tuo kaka jomoko pare koso en ranyisi? Ariyo go te are accurate. En tuo kendo onyalo bedo ranyisi. To adwa wacho ni wich bar en pain ma ntie wiyi. Waluonge ni wich bar. To gimoro amora ma ntie wiyi nyalo ramo wiyi. Okay? Kata ko laki rami nyalo mi wiyi rami. Ko in gi cold, athung'a, nyalo chando wiyi. Ko kine maber be nyalo ramo wiyi. Kin gi infection mar iti, mano be nyalo ramo wiyi. Kin gi paro mang'eny, ko weche mang'eny chandi, kata nitie weche mang'eny midilgo, mago be nyalo ramo wiyi. Aeto koro kwa donjo iye to nitie conditions mopogre opogre manyalo ramo wiyi. Koro wan kaka dakteche wa classify ni inyalo bedo gi primary kata secondary causes mar headaches. Okay? Koro anyalo elaborate. Dhi nyime daktari. Okay? Koro, gik moko mwapimo gote ni laki rami, umi obedo block ni wachin gathung'a, mago gi fall under secondary. Okay? Gik moko kendo manyalo fall under secondary en ni seche moko en gi infection mar obwongo. Kata mar covering mar obwongo kaka meningitis, kaka encephalitis. Inyalo bedo gi growth matimre obwongo ni kaka tumor. Mago waluongo ni secondary. Nitie gimoro motimre makoro miyo wiyi bari. Okay? To primary nitie cohort mar ji e piny kae ma gionge gi secondary causes ma wawachogi to wigi barogi. Okay? To kinono ni imanyo gik ma wawachogi to onge. Mano waluongo ni primary. To koro ko wapimo gi penjo mani kuongo na gocha ni en ranyisi koso en tuo. Secondary en ranyisi mek secondary causes. Primary en tuo wuon. Okay? To kuom primary kae wawacho ni en kaka onyuoli, kaka brain nerves nitiyo, makoro nitie kaka ok giti maber, ema kelo symptom mar headache, mar wich bar no. To obedo olokre kendo affect kaka ler ringo e wiyi. Koro primary opogre to ma common mwang'e ahinya iluongo ni migraine. Okay? Nitie moko be mopogre kaka tension headaches. Lakini the most common en migraine. Koro kuin gi wich bar ma osiko to nyaka non mokwongo ni en kanye, en primary koso en secondary. To gik mapimo e secondary gi nyalo negi. Ko gimedre ginyalo negi. Koro nyaka non mogibed ruled out. Kata daktari mang'i nyaka bed gi ng'eyo monyalo rule out go weche secondary kopoto settle e weche
primary. Aeto ich mopogre opogre nigi kaka ibro approach. En penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Wantiere kod Dr. Gwere studio, wang'iyo wach mar wich bar. Iwinjo kako pime, onyalo bedo ranyisi kata onyalo bedo tuo owuon. Thothne wacho ga ni wiya bara ni atuo wiya bara. Onyalo bedo tuo kata onyalo bedo ranyisi ni nitiere gimoro madhi nyime e dendi kae kata ewi ka ama kelo ni wich bar ni. Seche ma ng'ato nitiere kod wich bar daktari, thothne gik moko mang'eny timore e dende. Wantiere kod picha maber ka mokalo mar wich, moro nyalo wuotho kodwa mondo mi pimnwa ni picha ni chutho ma onyiso wa pogruok mag wich bar, wich kod kuonde manyalo bari kata manyalo rami ma nitiere godo gi wich bar kod gima nyiso ni mano en. Moro nyalo wuotho kodwa ka. Erokamano. Koro ineno kaka opangi kama, to waneno ko ero mokwongo ni magi primary causes. Ma wacho ni ma most common en migraine. Tension headache, cluster headaches gini go be nitie. To abro mi kaka patterns magi gibiro go. To moko gi kaya neno ko secondary nitie. Kolure gi moko, komedre gi moko mana wachocha. Wang'e ni be nitie jok ma nigi tuo mar ndulume ma be yudo headaches. Koro mago be nitie e secondary. Ndulume e tuo mokwongo, to koro headache en ranyisi. Koro, kowachako gi primary kae. Ineno pattern mar the most common one. Ineno kako ng'ade nus ni. En ni commonly obiro on one side of the head. Wi bare gi konchiel. Gi konchiel. Onyalo bedo kachich. Onyalo biro koni kata kocha. Okay? To obiro yo ma inyalo predict. Nitie joma wacho ni ko gimoro machal kama otimre to wich bar ni biro. To wich bar ni biro. Aeto ng'eny joma nigi migraines bro wacho ni giwinjo ng'ok. Okay? Kata seche moko gi ng'ok. To nitie joma be wacho ni ko gi ng'ok to koro gibiyudo relief. Okay? Mano ni aeto moro kendo ginyalo bedo gi some hallucinations. Before or during. After. Okay? Mano chal ni ginyalo wacho ni nitie kaka wengewa nitie gik ma mil waneno. Kaka nitie gik ma wang'weyo. Okay? Mago nyalo timre kuom migraines. Okay? Aeto wang'eyo ni onyalo nuore mang'eny, to nitie gik manyalo trigger manyalo biyo be otuch mayot. Nitie jok mabro wacho ni koko ng'eny to wiye bare. Ko kamoro bright kaka e studio ka to wiye bare. Ko en gi stress, nitie weche motimo. Nitie kata jok ma kochamo chocolate kata kochamo gik manigi cheese kata kochamo gik manigi ndim to wigi bare. Migraines. Okay? Onyalo timre anytime. Tension headache is one other, and moro ma common bende. Thothne otimre towards the end of the day. Odhiambo. To ineno pattern ma okaono. To ochal ka gimo otwei. Otwe kitamba ewi. Donge. Tension. Iwinjo. To obende omedre gi sama weche ng'eny. Lakini ka ng'ato opogre gi kaka biro ne. Kata cluster headaches be biro e yo mopogre kuom ng'ato. Tineno kaka giwache. To classification mar headaches ng'eny. Ma kuom adiero kwa nyal deal kode in this discussion mwatieke te. Kata migraine ni nigi subtypes ne. Mopogre. To kako winjre kuom jok modongo opogre gi kako winjre kuom jok matindo. Jok matindo nyalo bedo ni onge pattern ma onyisre one side, onyisre both sides. Koro kinyalo wacho ni mare koro ok en migraine. Nyaki bed gi ng'eyo no. Migraine en man koro opogore. Opogore. Koro secondary be wacho ni causes ng'eny. Gik makele kwa tiyo gi example kae mar post traumatic headache ni seche moko no tuo for whatever reason kata ni bede accident moro mo affect kaka
brain chalo kata okos disruption more brain mago nyalo keto ni post traumatic headache. Lakini more commonly minyalo wacho ma ing'eyo wanyalo wacho ni for instance infections mabiro e upper airway athung'a seche moko inyalo bedo ko iwuon ang'o mamiyo wiyi bari tiwinjo kijony to bang'e maybe next day yudo ka athung'a ineno stress be kelo headaches to mar stress ng'enyne iyudo ka oluwo obire kiwinjo kodhi kar ng'uti kaya koro mano be timre. Koro courses opogre nyaka wachan ni to en primary koso en secondary. Ileronwa maber mokalo nikech ipimonwa ni watiere kod primary kachiel kod secondary tiende ni en chandruok ma ang' nokel wich bar kata en wich bar ma en chandruok ma bende ipimonwa e yo makare mokalo. Iwacho ni ranyisi gi bende biro e yore mopogore opogore kuom nyithindo nyaka kuom joma dongo. Thothne ok ang'eyo ni mage mathoro bedo mang'eny kuom joma dongo, mage mathoro bedo matin kuom joma dongo. Ibro pimonwa kae to kaduogo kor kama migraine koni ni wacho kacha ni ng'ato nyalo predict ni wich bar ni biro nitiere gimoro mabiro timore atima tiwinjo ni bang' ma atang'e ni wiya dhi bara. Ok ang'eyo samo tudruok mantiere nerves kod wich bar ni momiyo inyalo feel kata minyalo winjo ni wich bar biro moro inyalo pimonwa mana matin daktari in emilonye wechegi. Koro gik ma if experience go kopok ochako waluongo gi ni aura. Okay? Yani symptoms moko ma mi winjo ni gini bro timre. Kaka ne wawacho inyalo winjo ng'ok. Inyalo bedo ni ineno ka koro kinen malong'o. Kata kineno ti ineno ka gima techni mago nyalo mi biro ni. In bende inyalo bed ni isenono kaka otimre ming'e ni katimoga kama to nyaka an bara kadonjo River Road kuma koko ng'eny nyaka kadoko to obro bara. Koro kuom kanyo wacho ga ni achiel kuom jok manigi long term headache koro kwa focus on primary to wadwaro ga ni ji otim gima waluongo ni headache diary. Headache diary. Daktari wamake kanyo onego bedni kare ng'ato bedo kod kaka oketo wich bargegi e diary tiende ni isomo ing'iyo patana kaka wi thoro gabari nitiere gik mang'eny manyalo trigger nitiere ng'ama ng'eyo ma ka en kama koko ng'eny oluro town kodhi town to nyaka ang' wiye bare nikech chapni mang'eny mantiere town mano bende en achiel kuomgi. Wamake mana kanyo ka waduoge kidieny mar ariyo to wadhi nyime gi ranyisi mage makineno tibro ng'eyo ni maa en ranyisi mar primary maa en ranyisi mar secondary headache. Daktari opimono ni wantiere kod wich bar kidienje adi? Kidienje ariyo kikisode. Is Kalenjin your language of the heart? Then we have a sweet surprise for you. Wow, Sobetab Thai, a story of two hearts bound by undeniable love. A story full of secrets and lies that unfold into unbearable pain. Mama chininye, mama charusin, ako mama chaga ingwangine. How far will you stretch for the one you secretly love? Watch this heart-throbbing story, Sobetab Thai, only on Viusasa. Female genital fistula, FGF, en tuo ma ikelo kod muoch ma oremo kuom kinde malach ahinya to kokawo okang' mapiyo mar manyo thieth ma inyalo kelo mol mar oko matin gi maduong' ma ok chung'. Kik ibed gi luoro. Fistula inyalo geng' kendo nyalo thiedhore.
Royal Media Services, Migao mar thieth e kaunti ma Migori, M-Pesa Foundation, kaachiel kod Flying Doctors Society of Africa, sani kwayo mine ma odak kod tuo mar fistula mondo wuog oko ne thieth manono mar fistula, mabiro timore tarik 20 dwe mar 9 higani mar 2024 nyaka tarik 2 dwe mar 10 higa mar 2024 e Migori County Referral Hospital. Monige mathoth ywa tole namba 0727 337 337 kata 0735 337 337. Kanyakla waduokuru nyadhi gi geno ne mine ma odak kod fistula. Huyu ni Dan kutoka Meru, ndio mshindi wetu wa 1.57 million Kenya shillings pale kwenye jackpot. Uliekelea games ngapi? 13. Na ukashinda zote? Kabisa. Wow, goodness. Nilikuwa na shilingi 49 kwa account. Nikaona nicheze hiyo midweek jackpot, nikapata 13/13. Naweza tu bashiri na ingiane. Una plan kufanyia nini hii do Bazenga? Kuinua nayo biashara zangu. Kwa wale wasio ambao hawajaweza kucheza shabiki, unaweza taka kuambiaje mzee? Azindi kucheza shabiki ni ukweli, azindi kucheza hata wao watakula kama venye nimeipata yote. Ingia www.shabiki.com, click kwa jackpots, select Shabiki Midweek Jackpot. Chambua game zako 13 safi, alafu wekelea bet yako. Imagine ni rahisi tu hivyo. Cheza Shabiki Midweek Jackpot. Pia wewe tukuite milionea. Mina dai wote twenda hivi. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLPA 671. Ramogi. Regulation okodhi through gimiluongo ni public participation. Beikori mar donjo matut e weche madongo e Uganda wa. Ribadhi mawuok NTSN ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulongi ma jopiny. Sama gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kanye. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diam wachnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jo Nyakach dendo nombija taya nyakwar guoko cha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, saa 3 otieno, mana Ramogi TV. Dreaming of Italy, but worried about planning your trip? View Travel has you covered. View Travel invites you on a 5-day, 4-night adventure starting from $1,650. Sail to the enchanting island of Venice, where ancient canals whisper tales of the past. Immerse yourself in the grandeur of Rome, exploring its iconic landmarks like the Imperial Forums. Discover the artistic heart of Florence, a city inspired by the Renaissance as you witness the timeless craft of Murano glass blowing. With guaranteed departures, personalized quotes, and our unwavering commitment to reliability, View Travel is your trusted partner in creating unforgettable Italian memories. Book your adventure today. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254. Kane pok wadhi e yueyo ne wang'iyo kacha kar bedo kod diary, wacho kacha ni headache diary. Headache diary onego beni bedo godo kata indiko ka ang'o matimore. E headache diary ka onego beni indiko ang'o gini, to kisendiko gito onego beni timo ang'o mondo mi gikonyi. Kanye ma wantiere daktari? Koro koponi otim nonruok mong'e ni likely fall a primary side. Okay? Kata kopok ong'e ber kibedo gi headache diary. Teknen gi headache ma pile manuore. Okay. So headache diary, you need to remember ni you are on your first doctor. In ming'eri moloyo kaka ng'ato nyalo ng'eyi donge. Makata kidhi daktari idhi pimone kaka iwinjo. To gik moko nyalo kadhi. Achiel kuom gimidwa kete headache diary ni no en ni ochakre sadi, orumo sadi. Nyalo bedo ni karapile pile ochakre ga sama chalre. To kawuono ni timang'o. Chamang'o. To ni time mang'eny koso ne chal nade. Okay.
idwa ni grade ni to en severe marom nade. Usually wawacho ni inyalo grade from 1 to 10. 10 most severe, 1 to and mild. Tinyalo pim bong'ere ni ndalo gima chal kama kotimre ochopo ga nyaka 8 9. To other days and 2 1. To be inyalo wacho ni ndiko kanyo ni to ang'o mitimo ma oduoke chien kata momede. Inyalo yudo ni kara nyithindi nodonje e room kanyo gi koko ma koro iwinjo kendo ko obedo mang'eny. Iwinjo kata ng'ato goni simbe moko moma ikwe mago nyalo bedo. Be nitie gik minyalo timo miyud koyudo kwe. Nitie joma wacho ni sama otime to odwa nodonje room maonge taya, odonje room maonge koko kama kwe. Nitie joma wacho ni kodhi monindo to odhi lal kata miya wang'i ti ling'a. To koro nitie be joma wacho ni ero kotimre kamano tamuonyo yath machal kama. To nitie ng'abro wacho ni yadhno ok okonye. Okay? Mago te iketo e headache diary. Koro headache diary no konon bang' ndalo mang'eny kata 2 weeks 1 month kama to ineno ni kara headache ni nigi pattern to likely ifall kanye. Aora mane wawacho kani to be document iwacho na ng'eyo no dhi chakre ni wach na winjo kama. Donge koro headache diary inyalo ndiko kalam gi karatas kata inyalo kete app. Nitie apps mang'eny e Play Store mani gi headache diary. Kidhi adhi e Google Play Store kata Apple Play Store ti rango headache diary kata migraine diary. Odwa chalo kamar mon nigo mar periods. To koro okonyi document. Ineno go pattern. Mabere ki iromo gi daktari koro onyalo neno ni pattern no chal nade. To koro it helps ni wach koro unyalo ng'eyo ni triggers na e magi. Okay? Magi e gik monega agole my lifestyle. Pare ni kata kokinindo maber be nyalo kelo wich bar. Donge mago te document. Nitie joma ko tiyo gi drinks mopogre giyudo headache mokadho. Kebudho mo kichiemo in good time kechuka ima wiyo bari wiyi bari. Koro mago te are useful in knowing ni itimena niwach bro konyi niwach gik moko be inyalo yudo ni ko ise modify gi e lifestyle ni to be idhi adhiya maber ma koro okochuno ni nyaka imadh yath. Tiende gimoro miwacho ka daktari ni ine daktachi mokwongo kapok idhir Dr. Samu mondo mi ong'i kapok imiye headache diary ni in owuon ine daktachi mokwongo nyaki som dendi nyaki monitor dendi ni gini timaga sadi gini thothne timaga kang'o motimore to tima kuom thuolo marom nade intensity ne kata pek ne chal nade kinyalo kete namba 1 nyaka 10 wanyalo bede namba 3 ka koso 10 makoro en wich mar modhi wang' achiel kae to ibro ng'eyo ni triggers nyalo bedo ang'o kiseng'eyo triggers kata gik manyalo chwale tineno kaka inyalo duoko triggers chien. Thothne daktari awinjo ga ka wawacho anachiel kuom joma wacho ga gino ni kijo ka wiyi bari ahinya to modh pi wach mulna wach modho pi ni kod wich bar. Koro pare ni in gi migraine tiwacho ni madh pi. Ineno wawacho ni headaches opogre nitie primary nitie gi secondary. Okay? To en mana secondary motimre ni wacho kimadho pi ema kimadho pi to ber ni dehydrated. Much dehydration tin gi pi nyalo kelo ni wich bar. Lakini madho pi no ok en suluhisho mar wich bar. Thothne jomage mathoro ga bedo kod wich bar koso ma eno kata cross jite nyalo bedo kod wich bar ng'ata nyalo bedo kod wich bar joma dongo nyaka nyithindo. En adier joma dongo nyaka nyithindo nyalo bedo gi wich bar to kin gi wich bar masiko dware nonone malong'o mondo ng'ere ni to en mane ang'o momiyo en gi wich bar machal kamano. To inyalo yudo ni kata en gi tumor ma kodo non chon dogol mokonyi makoro ok ibedo gi wich bar. Inyalo yudo ni kara ler manie wiyi ka ok gin kare. Nitie jok mane gi shida ainago ma ler no okuot. Okay? Inyalo dwaro ni mondo gibed tied.
mondo kik gimuoch chieng' moro gimi stroke. Okay? Koro nonruok no is important to lure gi kaka daktari opimi moneno ni kae monego walu. Okay? Gik minyalo tim kuom nono wich bar, kopo ni daktari oseng'i ma gik mane wawacho kama common mek secondary onge, inyalo goi picha mar brain. Waluongo ni brain MRI. Mano koro watre diagnosis, inyalo dwa ng'i ler kako ringo e wi, inyalo dwa timo EEG mar ng'iyo stima mar obongo cha chalo nade. Okay? Remo be inyalo ng'e, skari nitie moromo koso medre, pressure ni chal nade. Okay? Kaka weche pressure gin secondary causes. Okay? Inyalo dwa ng'iyo ni to kara kidney ni function nade, minerals nyalo bedo ni ng'eny momiyo gini timre. Koro mago te gin nonruok ma daktari timo mondo ng'e ni kanyo. Koro kuom duoko no, ipenja ni jok mage mayude. It's the commonest neurological disorder. Aparo ni ng'eny ji e piny ni yude. En ni koro ni mari chal nadi. En mosiko koso kosiko. To kosiko en primary koso en secondary. To ko en secondary, wathiedh gi mokele no. Ko en primary, koro wanone ane. To ko achako, wanyalo wuotho gi wach headache diary. Wach be inyalo konyowa none. To moloyo jok ma yudo primary ni, headache diary ni important. Wach koro kise rule out gik moko gi, to headache diary ni dhi konyi ng'eyo ni triggers ni chal nade mondo i avoid gi. Wach mago are some of the ways of treating and preventing headaches. Thothne samoro wawinjo kaka ji wacho ni ma en wich bar mar anyuola, ni oringe remo, oringe family. Bedo wachire kod cases aina go daktari? Mana diere kenda amor ni wacho kamano. 75% mar joma nigi migraines gibro pimo ni nitie anyuola mani nigi wich bar aina no. Okay? To ko wacho ni en otimre ni wach problem gi nerves kata gi brain tissue, tibro yudo ni genetics momiyo ibedogo nitie kuom family. E anyuola ka. Ma part of the history ma daktari nyalo dwaro ng'eyo. Onyalo penje ni to kara dalau jok mage kende mawacho ga ni wigi baro gi kama. Style mubari no. Koro en adier ni kuom primary headaches nitie maringe anyuola. Picha ni daktari ma ni dwani wapuonjre godo aneno ka pod wantiere kod cluster headache, pod wantiere kod migraine kaka ni wacho cha, odwa chalo kod picha mane wabedo godo mokuongo, wantiere kacha kod wich bar mabende chal kagima itwe kitamba e wi kata otweni ogudu mage ma tight e wi. En picha modwa chalo gimoro cha daktari. To emphasis pod en kaka ne wawacho cha. Ni broadly wawacho ni tie primary gi secondary. Koro kidwo migraine cluster gi ni tension mago primary. Kun gi TMJ joint kae kon in gi kata in gi arthritis yudo pain. Remember ni gimoro amora manie wi bro kelo ni wich bar. Seche moko joma mon kodhi e saloon ginene hair obedo stretched, to giwacho ni wigi baro donge gimoro amora mantie wi nyalo kelo wich bar. Emomiyo kuom nono daktari dwa ng'e ni to otimre nang'o, be ineno malong'o, to ibet mbele class, to I spend so much time e screen koso en ang'o, ineno gigo te makoro chike ni to kara mayowa kure, to stress momakowa gi uchumi ni be kelo wich bar. Koro nyaka inona malong'o, nyaka ibed gi headache diary ka ber, bro konyi nikech ne daktari ni mokuongo. Iwacho ga nyakora Mugia Jwang ni samoro bende ka iwinjo wi ka bari gi kama chielo to nyiso ang'o. Kiwinjo ko bari gi e tok wi mano nyalo nyiso ang'o,
kiwinjo kobari gi bath wang'i kaka ne daktari pimono wacha en migraine koso nyalo bedo gimoro machielo kiwinjo kobari gi e chuny wiyi mano nyalo bedo no nyisi ang'o yienwa wakaw yweyo mana matin mokalo kwaduoge kidieny mar adek to dhi bedo thuolo ni mar penjo laktar to kopogore kod mano bende sasa ma wiyi bari onego beni timang'o onego beni ringi dhi ir laktar koso onego beni nyiewo yath e duka kendi timuonyo kendi koso onego beni timo nang'o mago gimoko mathoth e kidieny mar adek ma bende okadwa nobayi omiyo kik isud kata matin. Jipange na View sasa imerudi kwa mbwembwe na vishindo. Jipange leo kwa nafasi ya kujishindia mamilioni ya pesa. Jipange ushinde na View sasa. Bonyeza *487*3# na uweke 50 bob tu au tuma kwa paybill number 724177 account number ikiwa ni nambari yako ya simu. Utapata content na point 50 za kuingia kwenye draw ya kujishindia 50,000 kila siku, milioni moja kila wiki na grand prize ya 3 million shillings. 3 million shillings. Jibambe na content nyingi zaidi, uongeze chances zako za kushinda. Jipange na View sasa. Weka 50 bob tu na huenda ukajishindia 50,000 kila siku, milioni moja kila wiki na grand prize ya milioni 3. Shinda mamilioni. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB namba 0000130. E piny kae, tije magandika medo bedo manok kendo e okang' mamalo. Dhano koro manyo yore manyien mag tiyo gi nyalo magin godo mondo giyud omenda maginyalo konyore godo e ngimagi mapile. Riwri kodwa e chenro mar poko pogore ka waluwo sigana mamulo chunji mopogore. Inspiration, mostly I watch movie. The other one, anongo inspiration, kuma daki in slum. Kaka giloko nyak makende magin godo to bedo hala makelo negi pesa kendo ting'o ngimagi malo. Inyalo tiye kambi iwoni tiyo matek to msara en mana macha. Poko pogore Tich Ang'wen ka Tich Ang'wen saa 2:30 okinyi mana e Ramogi TV. Kik bai. Tuambie kwa majina, unaitwa nani? Anchep Nayan. Umetoka wapi? Mtani wapi mami? Ni Trans Nzoia. Unafanyanga biashara gani ama uko employed? Unafanya nini uko mami? Mimi ni mwalimu. Walimu washakuwa pilot. Cheki sasa venye nakuambia, mwalimu mwenyewe. Ulianza kucheza aviator lini? Nilianza kucheza this year March. Ulijuaje kuhusu shabiki aviator? Nilisikilia tu colleagues wale ucheza pale job So pia mamode wengine ni mapilot huko. 1.2 million na una plans gani na hii mkwanjezi mami? Kitu niko naye kwa mind tu ni shamba alafu na nitulize. Congratulations to Anmanze. Na nikiwaambia aviator ndio form. Kuwa captain. Mbona utaki kufinya mafuta? Aviator ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Sarab anang'eyo ni gimora mora ma in nitimo nikech era ma in go. To nyathina, kuom bedo gi paro marach kuom meher, in itimo richo maduong' ahinya. Nyasaye mazalime, Nyasaye mazalime. Mondo yud wenda mar Nyasaye Majalimbe kaka skiza tune mari D*860*419#. Parnia Ramogi TV e od jowende duto. Masengeli is not above the law. The people that have appointed him are not above the law. We the people, kama siku 7 zimepita na haja comply,
na hajapelekwa prison, we will occupy his office to ensure that he is arrested. Ogai ma kojolo mar obila Gilbert Masengeli medo se kuom mayo jang'ad bura Lawrence Mugambi arita ka en owuon to dagi ni pok oketho chik. Nyithindo adek otho e masich mach manyo muoche kar dak ma Mukuru kwa Njenga. What we are doing is also we are praising, because every institution is unique. We are praised. We see, because all the schools also have their own security measures. You see where you need to advise. Apisas mag somo e kaunti ma Migori ochana peda mar rango ka arita mar jopuonjre ni kare. Kama ne wawe godo cha en thuolo ni inyalo penjo laktar waseya online kendo kiyudo producer nato inyalo miya penjo obro chwalo nwa penjo mondo mi wapenj laktar. Seche ma wisik bari kopogre kod ke bedo kod headache diary. Onego beni ringa idhi nyiewo yath imuonyo, onego beni modho pi kaka ne wacho kacha ni modh pi, koso onego beni timo nang'o? Daktari Kanye ma wantiere, onego beni ng'ato timo nang'o? Koro wawinjre ni nitie levels mopogre mar healthcare. Ma nitie ma in go e odi, yedhe min go e odi kata solutions miritri go e odi, ma be nyaka wayieni ni kopo ni wich bar orami for a day or so, it's okay. Inyalo rango painkiller, even from your nearest chemist. Yath man machiegni kodi. To the issue en ni kwen gi masiko, kobiro gi symptoms moko, to nyaka irang daktari mondo noni. Koro symptoms kaka magi. Wawach ni inyalo yena ka usim Cynthia daktari kaka kwa dini. Cynthia, hello, penjo laktar? Yes, Ruth. Machiegni? Penjo niya. Wich baran tiere godo e seche ma kadip ma koko ng'enye. Sana na ki wich bar nyaka otieno no te. Ka en otieno to en otieno no te. Kasto ka nitiere seche moko man gi wach moro e chunya kata ka chwanyora. To awinjo ka kado chunya ling'ore to wich bar no bende bedo muda mang'eny. Koro ka ng'e ni en tuo minyalo thiedhi koso. Kamano. Yena ka machielo. Hello, penjo laktar? Ninga Winnie atie. Machiegni Winnie? Na penji gasi. Nitie seche moko ma wiya mar gasa bi kar gina wanga kan. Tie wangi? Tie wanga. Alafu ng'enyne kadhi kata yo hospital iwacho na ni gine okatuo. Kora chani shida dibedi ni nang'o? Daktari bado kariyo ka to wadhi nyime. Koro kowachako gi kaka ne wawacho cha ni ber kibedo gi headache diary mar wacho nyiso pattern mar headache ma wich bar miyudo go. Koro kaka mama mokwongo kako pime chalo migraine lakini okwanyal wache moayude malong'o koko tim nonro koko pim nonro malong'o mong'e ma daktari owacho ni kama kaka chalo to aneno kober en already osetimo diary moro okondike piny to ng'eyo ni kodhi ka koko to dhi chande koro mano dhi konyo to wabro wuoye thieth ni koro itimo nang'o niwach nitie thieth mar prevention, nitie thieth mar treatment samora amino. To mama moro ni be wacho ni nitie moro ma seche moko chande e wang'e. Tok non wang'e no neno maber ni ok chande to wang'e ni cluster headache be nyalo maki kamano. Kata migraine no be nyalo makie one side. Okay? Taparo ni kuma osedhi monone mowachne ni onge gimoro. Secondary gini osayud ni nyalo bedo no sayud ni onge. Koro kar primary ni ema dware ni daktari molony gikonye omany. Erokamano ahinya. Daktari wantiere kod picha moro ka picha ni ok ang'eyo ni nitiere wich bar moko aina koro wawuondre ni kuonde ma obuk makwar gi en kuonde ma wich bere.
Wantiere kod wich bar moma kama ka wich temo kwako wich bar wite kama a. Wantiere kod moro moma kama ka tok wite kama a daktari. Ha? Koso ma en nang'o ka? Timre, inyalo bedo gi wich bar momako wite. To wich bar en kaka, wanyalo wacho ni en kaka fire, kaka mach, mochakre kumoro to medre, to sudo to iwinjo koro ko orem te. Donge lweti nyalo rami ka miwinj ka gima lweti te koro rami. Donge? Koro mano nyaka bed ko ang'eyo to ko in gi tension headache tiwinjo ko omako wite. Okay? Niwach in bende seche moko orami in such a way mokinyal pinpoint kako chalo. Lakini koro patterns ma en alternate kata obedo same side or one side mago te luwo patterns mek migraines. Lakini depend gi gima ochake. Koa dok e paro ni onyalo bedo primary to onyalo bedo secondary. Niwach ineno kaka mar joni ma koro ipimo goni. To inyalo yudo ni en kata joint ni ema rami. Kata the whole day isebedo kichiu gum. Ma koro kendo interfere gi kaka vessels flow ijony kanyo. Koro iwinjo ka konyo. Ka gimoremo. Okelo wich bar. Yena ka usimb Jen. Jen, hello, penj laktar. Hello, Ruth. Machiegni. Apenjo ni an to chon wiya nohero bara kama timoga family to kana we family to pod wiya bara nyaka sani asewe family to higni madhi 4 to pod wiya bara kana dhi hospital to ji nyisa mana ni mano family to ka we family to pod wiya bara ma onge kata dhi hospital to onge gima timo yedhe tinda muonyo ma wiya dwa kata popni gi weche yedhe. To bose tim ni nondo kata bise ng'iyo ga ni thoth ne obari odiechieng' mangima otieno mangima obari gi kon mane chuny wi bat wi tok wi obara chuny wi to asika muonyo ne mana Sonadol. Amuonya Sonadol ka muonyo to beto weya matis to dakika kendo tok ndalo moko chako duga tinda se muonyo yedhe makoro jomoko ng'isa mana tero dhi ogo wiya picha kisi. Koro sani dada kata higni 7 ka wiya bara matin to Sonadol samoro be koro en serious adhi hospital imiya yedhe asemuonyo yedhe te. Onge wach daktari wan godo e studio lonya ahinya weche mag nerves gi obro konyi odiechieng' ma kawuono bo nyisi giminyalo timo. Hello, penj laktar. Ma Bernard Mondi ka wuok James Rembe. Machiegni Bernard. An gi penjo madwana penje laktar. Wiya samoro jabara ma luya sama wiya bara to luya maka wiya no tenya denda te. Alafu mara ariyo sama wiya bari kabisa between ke yen moko miusi duka gi yath mane ma obedo recommended no winjo beni muonyo kapok ineno laktar. Erokamano. Wadogiri Jen wachaka negi Jen kes mar Jen no. Aneno kipenje penjo maber. Ni be osenone. Okay? Niwach en oparo ni en family planning. To nyalo bedo ni ok en family. Nikech wach no sewe family planning. Igni ang'wen mose poko tiyo gi family planning. Mano koro dware nonon mong'ere ni to en kanyo. To niwach en gimosiko ndalo mang'eny. To poko nege. It's unlikely ni en secondary. Chances are ni en primary. To dware nonon ni to kare en primary mane tibro tim kode nang'o. Kolure gi gentleman mowacho ni Bernard luya chame sama wiye bari ma luya chame rem mano rem rem nyalo chandi makoro luya chami to obende dwarre ni onone malong'o mondo ng'ere ni ang'o momiyo timre ne kamano obed kanye en kar primary koso en secondary to en primary mane to openjo ni yath mane ema ber tiyogo ma over the counter to wawacho ga ni dwarre ni tiya gi simple pain medication ma wa recommend en kaka paracetamol gi brufen. Yena kawie simu moro kaka poko lal kaito wadhi nyime. Hello, penj laktar. Hello. Machiegni penj laktar. Asebedo gi gino osechaka
ma koro dhi higa achiel. Kasiko kadhi osiptal to gik mimiyo ma Panadol, Brufen to koro sani to baro side achiel kor acham. To ramo koro makogo nyaka wang'ani, koro wang'ani koro chalo gima dwano rama bada. To gi kor tunda kono ero, nitie seche mobara kabisa. Tadundo na koro goyo matek kabisa. Makoro adona sika modho pi dakika ka dakika. To ka modho pi to kuma to ka ichakinga to chako. Koro gino luwago nyaka tienda ma tiendega mag koka kora cham. Ok anyal rwako wuoche ma close, nyaka rwako pena o pat. To ka rwako close to koke ga go kor ratin. To wuok e wich bar ni iri sama wiya no bara. Intiere kanye? Antie Nyakach Kabodo Moro School. Okay. Intiere Nyakach, daktari? Koro anyalo wacho ni dwaro nonruok malong'o mondo ng'ere ni ang'o matimre ka. Nikech koro momako bade koni nyaka dhi nyaka tiende nyaka koke ni lokore rotenge korwako wuoche higa achiel. To adwa ni awach ni migraine be nyalo rami kamano. Mi winj kata ka gima in paralyzed one side. Waluongo ni hemiplegic migraine. Nyalo timre. To lakini gima ni kare ni dware nonone gi daktari molony. To ko en Kabondo, Nyakach onyalo bet dhi hospital kata mar Homa Bay Kisumu. Kisumu nitie ang'eni nitie neurologists ma nyalo nene mondo ng'eni to inyalo konye nade. To en gima dwaro kony moloyo. To owacho ni osetiyo gi paracetamol, osetiyo gi Brufen. Mago yedhe ma in allowed tiyo go over the counter. Ma kiyudo ni idwaro yedhe ma stronger. Mano ng'iso ni nyaka idhi ne daktari mondo koro okonyi. To thieth mar migraines wawacho weche prevention gi treatment. Wamul kanyo daktari. Wamul kanyo prevention gi. Sama wi bari no idwaro gima dwa mi relief. Okay? To nitie yedhe mopogre. Ma in minyalo yudo gi kidhi e od yath wawachogo. Brufen gi paracetamol. Okay? To nitie moko ma nyaka ndikni gi daktari. Gi ng'eny. Nitie kaka gabapentin, pregabalin, levetiracetam, lamotrigine, amitriptyline ng'eny. Mano kopo ni wadil gi primary headaches. Ko aparo ni secondary headaches to nyaka thieth gi mokelo chandruok. Okay? Koro nonruok ni en kanye is important. Aeto nitie yedhe ma ji nyalo tiyogo koro mondo kik wi bari kaka no bari kawuono kata nyoro. Mano waluongo ni prevention. One of the commonest drugs mwatiyogo for prevention en yath mwaluongo ni propranolol. Moko be mwawachogo kaka levetiracetam go gi amitriptyline, moko go be nyalo tiyogo for prevention. To prevention tiende ni ok ikawe sama wi bari. Ikawe pile ka wi bari to kata ok obari. To kumochopo ni nyaka iti gi yedhe prevention nyaka daktari ondiko. Ema ondiki. Kata yedhe ma treatment mang'eny kitiyo gi more than mawacho mar Brufen gi paracetamol nyaka daktari ondiki. To wang'e ni nitie yedhe moko mek rem ma kitiyogo to gidhi medo wich bar. Kaka man gi opioids. Okay? Gin gi yedhe kaka codeine eigi. Kata morphine. Ginyalo mi relief masano. Lakini ong'ere ni bang'e gimedo wich bar. Koro ineno kaka en important ng'eyo ni magie limits minyalo timo kendi. Koro kidhi mbele to dware kelo chandruok. Daktari penjo na mogik kaeto gima duong' ni biro miyowa namba ni mondo mi oganda wa ma samoro dwa tudore kodi nyalo yudi kaka jowa manitiere kod chandruoge mang'eny ginyalo consult, ginyalo wuoyo kodi mondo mi yud kaka ikonyo gi. Nitiere yedhe masani ikete pi mag wich bar. Ikete pi kaeto imadhe. Inyalo wache ang'o? Koro ma common mitimo kamano en paracetamol.
en ni koro en gi a different way mar delivery. But en En paracetamol. paracetamol. Mas timo koko donjo kuomi to inyalo winjo ni odonje e rembi piyo moloyo. Lakini gin different formulations. To en paracetamol. To nikech ni en paracetamol to inyalo kadichiel ok sate inyalo tiyo godo. Ponono ni ng'ato dwa ni mondo mi omed yudo konyruok kowuok kuom daktari. Nyiswa ni inyalo yudi kanye, inyalo chiwo namba ni mar simu mondo mi oganda wa oyudi. One office one nie Ngong Avenue, 5th Ngong Avenue. Komoro ni Ubuntu Neurology. Number 0729 161 318. Kidhi kuonde mamoko mashinani kaka Homa Bay kata Siaya tiyudo centers, primary health centers iluongo ni Ubuntu Afya. Be ginyalo noni to peknegi to ginyalo tudi kodwa mondo wakonyi. Lakini kuonde mopogre opogre be ang'e ni nitie dakteche ma be olony kuom weche neurology manyalo konyi. Kisumu, Homa Bay, Migori gi Nyamira. Ero kama ninyalo nono namba. Namba en 0729 161 318. Ero kama nanya daktari aduoko ni ero kama no makende kawuono wang'eyo kidienje mopogore opogore mag wich bar. Wang'eyo ni wantiere kod primary kachiel kod secondary. Primary wang'eyo ni en tuo, secondary to nyaka bed nitiere gimoro mokele momiyo itiere kod wich bar. Maduong' moloyo ni ka nitiere kod chandruok te matek mondo mi ibed kod diary isom pattern ni wich bar ni obaraga sadi, obaraga marom nade, pek ne chalga nade. Kisebedo gi diary tim manyo daktari molony, ibro goi picha ka dwarore, ibro timni nonro mopogore opogore mondo mi oyudi ni chandruok ni kanye mondo mi thieth makare. Erokamano daktari. Erokamano. Ne jogo picha mawa erokamano makende. Erokamano ahinya producer na Perpetual Koth, erokamano ahinya director na Lindsay, erokamano ahinya India hera mar chenro ni. Aduoko nu erokamano makende. Ne jogo mochung' ne taya, duol kachiel koda ka picha, aduoko nu erokamano makende. An iluonga ni Ruth Otieno, oriti masani. Erokamano. Salama sana. Una feel aje at this moment?